Ng'ato nyalo wacho ni Fazul dwaro mare en mar bero ngima chuk-dar. Aneno kowacho ni nitie omenda mowinjo bed ni chulogi kaka salary kata kaka pesa no michulogi giko mar kaka osara, wach kamano. Ng'ato nyalo wacho ni en oteo mana mondo mi olos ngima jogi, odwa gole 1010 kata 15 ochore nyaka 30 ne jogo modak Nairobi kaeto 27 ne jogo mantiere oko mar Nairobi. Dier nyiso chuk-dar mane ni sani nang'o. Ka en to paro ni Fazul to dwaro ne gi mana maber, to in kaka jakom kod dwa mani gi sik chien kacha, ok idwa ni mondo oket ochwal wechego karachiel kama bende koro dhi medo gi omenda moko matin e wi osachgi. Lydia, wacho ni nyicha wacho kamoro ni Kenya ok en piny mar rabolo ma ng'ato chiewa to wachne. Chuk-dar gi wandiko gi 2.5 million. Kawane ni chuk-dar ka chuk-dar nigi dhako kata dichuo ma gidak go. Nyasaye bende osebedo jakorgi, giyudo nyithindo dhi e sikul, gidak kamoro, to wasebedo ka watemo matin mwayudo ni wamiyogi. Kuom ohala ma wan go e Kenya kae kaka jogo mago ohand chuk-dar, 75 ewi 100 mag customer mekwa gin migepe mag piny owacho. 75 ewi 100. To migepe mag piny owacho gi wacho ni gichiwo contract kata mal ne kambi mogo nengo mapiny mogik. Nitiere kembe kawuono ma pod kwayo siling 15,000, 20, to omigi tich gi kembe madongo dongo mag piny owacho. Ka piny owacho ni ema chulo pesa manok ne ma Fazul wacho. Fazul ni to koro wuoyo koa kure, nikech chik bende ok omiyo Fazul teko mar wacho pesa ni. Wawacho ne chuk-dar manena sani ni herowa en ni wachulgi e yo makelo mor ne gin, to kelo bende teko ne wan, nikech wan gi loan nyaka wachul, wan gi matokni mwakawe loan nyaka waol ne gi mo, wan gi jotich moko matie apis mok dhi oko, waluongo gi dho wagunda ni non-revenue earning staff. To gin critical, G in human resource, G in finance, ok gin revenue earning, but they are a critical part manyaka watigo e monde tijni odhi maber. Koro nyiche ne wawacho ni piny owacho onego kuongo bed piny owacho niya, to wan wanyiewo chuk-dar kuom kembe gi siling adi. Monde ka ng'ato bi miluongo ni Fazul maonge gi board mawuoyo ewi chik ma bunge pok omiyo regulations. Ahero wacho ne jowinjo kata joneno kokadho kuom luor mami Lydia ni chik mar Kenya wacho ni chik mora mora ma jobunge oketo nyaka bed gi gigo miluongo ni regulations. Private Security Act number 13 of 2016 nyaka kawuono sama wawuoyo kae onge gi regulations ma parliament osekadho manyalo nyiso niya mae gima onego tim sama ma ok otimore. Ka chik nitie maonge gi regulations, nyiso ni chik no ochung' e tielo achiel. Kasto board ma Fazul tiene ne an jalup jakom kanyo, onego bed gi board members 11. Nyaka sama wawuoyo ni nitie board members 2 kende gi jakom. 9 pod onge piny owacho pok okelo. 9 giwuok e migepe mopogore opogore. Jatelo mar manyo weche mag arita miluongo ni National Intelligence ni kanyo, kata jambetre mare. Nitiere ogai mar obila e Kenya ka Inspector General ma Police kata jambetre mare. Nitiere jagoro mongirore e weche mag arita kata jambetre mare. Jagoro mar weche omenda kata jambetre mare. Jagoro mar weche ndiko ji tich kata jambetre mare. Nitiere jatelo mar jogo Kenya Alliance of Residents Association joma tiyo kodwa. Wantiere gi jogo miluongo ni Kenya Private Sector Alliance, wan go e board ka. Koro kasto ji 2 motelo ne jomondiko chuk-dar, to gi ji 2 motelo ne chuk-dache gogo. Koro ji 11. Chik no wacho ni ka board pok obedo gi ji nus mar mano ma gin ji 6, Fazul ok nyal chiwo chik mora mora, kech Fazul en jatich mar board. Koro kawuono Fazul ni office, board onge, chik ni onge regulations. Nyiso ni gima Fazul ochung'e onge. Ochung'go pande mare mawacho no ja Kenya, gi kalatas mawacho ni nonyuole e Kenya. Kende, e gima wasebet kwa wacho. Terik motenre kod wachno kapok awuok kanyo, neno ka Kennedy Odhiambo mabende en